Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Piny owacho yango kaunti ma Migori, Taita Taveta kod kaunti ma Meru kaka kauntis ma koth mapek mar El Nino osekele midhiero mapek moloyo kauntis duto ma pacho kaendi. Ma biro seche ma kwan jogo mosewito ngimagi nikech koth mapek no koro chopo 165 ka piny owacho ma kaunti ma Kisumu oyango gwenge moko ma midhiero nyalo biro medore machalo kaka Mbaka kod Nyando. Oganda modak e gwengego okwa mondo dar. Lidio Keyo miwaler. Koth mapek mar El Nino ma osebedo ka chwe thoth gwenge ma pacho ka medo kelo lal mar ngima. E thuolo mar seche 24 mokalo, ji 5 owito ngimagi kaluwore koth mapek no, kama koro kelo kwan jogo ma osewito ngimagi nyaka 165. Piny owacho kokalo kuom komiti mosebedo karango yore rakruok gi midhiero mar koth mapek no oyango kaunti ma Migori, Taita Taveta kod kaunti ma Meru kaka kauntis midhiero mar koth no timo enewa moloyo kauntis duto ma pacho ka chich koro nitie ni kaunti ma Lamu kod Tana River bende midhiero no kidek bembo. Piny owacho medo kembe mag jot maromo 11 ahinya te kauntis ma Tana River, Kilifi kod Lamu e kinde ma kwan oganda masani osedare miechgi sani koro osekadho $500,000. E chenro mar oganda madhi mbele kaunti ma Lamu, oganda buora kamoting'o obila 5 oresi e gweng' ma Ceylon ka oganda maromo 80 bende koro dare gweng'no nikech oula ma kamano. E kaunti ma Kisumu, gwenge ma Mbaka oyangi kaka moko kuom kuonde ma midhiero mikelo gi koth mapek kidek medore ka kaunti commissioner ma Kisumu Hussein Lasso okwo jogo ma pod odong' kuonde ma ola thoro monjo mondo mi odare kinde ma piny owacho ma kaunti no chano bago chenro mar chwalo kony tich ang'wen. We are making arrangement to help them. Actually, we have received food from the government, which we are going to issue them out by tomorrow to the those affected by floods. As we wait for the rainy season and as we get information from the weatherman, we also ask our people, especially those who are in the flood-prone areas, to be very careful, to monitor the situation, to listen to the advice of our weather people, and move to safer places where and when it is necessary. Migao makoro chalko lwasi okoro ni chakre kawuono nyaka tarik 10 dweni koth mapek biro medo chwe imbo mar piny Kenya, alwora ma Nam Lolwe kod dho wadh Nam Chumbi kaachiel gi kuom gwenge mantiere hoho mar okak ka gwenge mantie nyandwat ma ugwe kod nyandwat ma imbo mar piny Kenya biro bedo motuo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso apisas mag arita